wano kwanene. Ka koro watieko kama koro gini ochope ni. Udhi yie ni mondo kete e yo ma kidienje mopogore. Ka giwacho ni okay, wasewinjo kaka wacho mae kaka koro wadwa ni mondo tim gini. Ok wadhi chulo gote dichiel sani, wadhi chulo matin marom kama, wadhi chako chulo machal kama chieng' ma kama. Uyie wach mar keto gini e kidieny mopogore to koso nyaka time mana dichiel e ka koro dok e skul. Mae e kaka ne winjruok obet. Kwa wuoye 2021-2025 nopog gigi e kidienje adek. Kidieny mokwongo gisechulo. Sama ne giwacho ni wanyalo chulo wi kidienje adek, magi bet piny gi jomo wuok e treasury gi jok mowuok e ministry gik makamago ne gigo kwan. Magi wacho ni sirkal kaluwore gi pesa ma sirkal nigo mae budget wa. Omiyo kwa ng'iyo budget wani wanyalo mana chulo udide. Dine ging'iso ni wanyalo chulo udi 4. Dine ok watamore to kwase winjore ni koro chulo adidek to ng'iyo ofuke utu wacho ni mae to wan godo. Koro chulwa kidienje adek. Wachak wadog wawuoye kidieny moro kendo nikech ang'o. Ineno. Kitang'e ni kata bana 2025, 2029 ni be gibiro wuoye kidieny go. To kikuongo itiek maka mondi. Gitiek maka mondi. Mama nyaka chula dichiel. Nyaka chula kaka no wacho ni 2.73 ni gimiwa. Iwinjo. 7.9 wacha be gimiwa. Ineno. Kato gichak winjruok mogikni. Mar 2025, 2029. Okay. To adhi class one Ke jonyuol koro ng'isa ni nyithindo bende ng'i gi koni to koro gini otek manade. Gima ndwa ng'iso jopiny